Macheni kiranya kura moke juangen mor marare podi kete karka e weche manyien mag ratilo dhiambo ma kawuono wadhi nyime. Ma oheo atamalo 50 mag ute thieth mano omiyo rank kod okumba okumba mar thieth mar SHA pok oyudo chudo mar thieth mane gitimo nyaka ne chak ti kod SHIF e pacho ka. E ripod nonro mane otim juma mogik mano mar Desemba kod riwruok mag ute thieth mag ji giwegi RUPHA yango ni nitiere deko e chudo mag ute thieth kowuok e SHA. Bende ripod RUPHA oyango ni atamalo 96 mag ute thieth chandore nikech weche mag omenda e chudo mag jotich, nyiepo mag yedhe kod gik mamoko mag thieth. Judith Omondi kod ler mathoth e wi ripodno. Ripot ma ogik ma ogol kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi RUPHA ogolo rem kod duk mapok oum kod okumba mar thieth mar SHA dweche 3 koro nyaka ne chak ti kode e pacho ka. Mana atamalo 42 mag ute thieth ema oseyudo chudo ka atamalo 58 oyango ni pok giyudo chudo mag thieth magisetimo kuom dweche 3 koro. Bende pod nitiere ma riwruogni oyango ewi gope duto ma ibandho kowuok kuom SHA. Atamalo 6 kende mag ute thieth ema yudo atamalo 80 mag gope mag ibandho SHA. Atamalo 30 mag ute thieth yudo mana atamalo 10 mar gope duto ma SHA ni godo. Pek ma koro ute thieth ni go riwo rem chulo gowi magina atamalo 89, chulo jotich omenda manindo e atamalo 87, ka gope mag yedhe magin goto gin atamalo 81. They don't have supplies, they don't have consumables, they don't have drugs. So just to keep themselves going, you find that patients are having to pay cash. And I think this cuts across whether it is private, faith-based or public hospitals. The financial crisis is really a big problem. E chudo mag gowi mane odargo kiwuokie NHIF, atamalo 49 mag ute thieth pod yuak ni pok ochulgi, atamalo 40 ne ochul, katamalo 11 pod kia poni pesa mane giyudo ne gin gowi mag NHIF koso SHA. We feel that that is unfair because remember, NHIF money was contributors' money. These people were already deducted. If somebody did not remit that money to NHIF, that is the person or that is the ministry or state agency that should be held to account. Idwe mar 10 higa ma okalo, atamalo 19 mag ute thieth kende mane oyudo chudo ka atamalo 81 ne ok oyudo. Dwe mar 11 ne lokruok obede matin, kendo atamalo 23 ne ochul, chudo mane odok piny dwe mar 12, kama atamalo 20 kende ema ne omi gopegi. Riwruogni mar RUPHA koro dwaro mondo mi ket yo makende ma ibiro tigo e chudo ma ok owe ute thieth moko oko. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi.